Erokamano aoko kowuok kaunti ma Mombasa kawadhi nyime en riwruok mar jogo mane lweny odare miechgi modak hoho mar okak dwaro mondo jotelo obedi oparo manyime e lando kwe kod achiel mar oganda kar wacho weche manyalo thuo jopiny ka giloso romo e boma ma Kitale. Giwacho ni ok gigomb tulo mane otimore yiero ma higa 2007 otimore kendo bende gidwaro sirikal mondo otiek midhiero ma jogo mane lweny ma higa 2007 odare miechegi ka achiel gi konyo jopiny mane yudo lala kata hinyruok e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z e higa mar 2024. Sasa ni mipango iko. Na mimi ni wakati huu baada ya serikali kufidia our Gen Zs, sasa ni wakati wetu sisi waadhiriwa ambao tumewahi kupoteza mengi kwa ajili ya machafuko ya baada ya uchaguzi. Tukiangalia yale ambayo yanafanyika sasa, kama yale tuliona Homa Bay, ni ishara kamili, it is a warning ya kwamba kuna jambo ambalo linaweza kufanyika mbaya zaidi, na sisi tunaogopa. Tumeteseka, hatuna mbele na nyuma, hatuna mahali pa kuishi, watoto hawasomi, tunalala njaa, hata makao, hata nini. Rais wetu tukumbuke. Wale ambao tuliachwa wakati walikuwa wanafidia wenzetu wa 2007 tukaachwa nyuma. Kwa hivyo sasa hizi bado tunahitaji, ikiwezekana, rais utuangalie wale ambao tulikuwa tumebakia, ili nasi utukumbuke.